Erokamano kuom thuolo mari. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. E kinde ni makoth mapek medo chwe gwenge ma Thurka, okinyi ma kawuono kidi mar Adhai nong'ielore kendo nego ji 2 e gweng ma Kibendo ei Keyo North kendo weyo ji 3 kohinyore. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kachiwo ote makamano okwayo jopiny mojot kuonde ma masiche mag sienyruok mag lowo nyalo bede kendo kelo midhiero mondo dar kendo law jot kuonde man kod arita makare. Bende nonyiso jopiny mondo bed akicha ne ranyisi mag midhiero mag koth mapek kod oula, kosingo ni sirikal kod tend migepe mamoko medo chiwo sir kendo reso jogo ma midhiero juko. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. So tulifika hapa, mama amefinyiliwa na wajukuu. Kuingia room hii, mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Nikatoka nje na kuangalia huko, mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Ningependa kutoa wito kwa watu wa sehemu hii waweze, kwanza wale wanaishi katika nyanda za chini waweze kutafuta makao mengine katika nyanda za juu ili wasiwe